pachi. Koro pachi maduong' en neno nang'o? Aneno niya. Wasedak e dala kama ng'eny, donge ineno? An be aneno. Aneno ni manye nyako moro. Mondo ikendi wadag e dala ka dipo ka onyuolonwa nyathi moro. Amany nyako moro akendi? Oi. Koro mana wach nyathini momiyo idwa namany nyako moro akendi? Wach nyathino. Dong' neno ka onyuolo otamore ya higni 5 tek otamore koro onge. Ang' wabiro bet kamae To kok wanyuol. higni 5 gi wasetieko dak. Dak kata biro. To dak obi oyudwa gi nyithindo kwa dhi go mbele wadhi nyuol kwati. Iwinjo nyaka buoch. Ing'e ni kata Ana noyudo nyathi ka koro oseti. Ka en gi higni moko 90 gi wiye kanyo. To ikwa pod watindo. Ok ochuno ni nyaka med dhako moro. Ata adwa ni wanene ka pod watindo kama, ok adwa ni wanene kwati. Wadwa ni wanene dipo kwaore ka pod watindo wategno. Iwinjo jaoda. Gik moko ok ter garaka. Ang'e ni samoro in be weche ma ji wacho koro oromo winde. Lakini mago kik chandi. Go bed e dhoot, to watamore. Nikech ka pastor wacho niya, ka pastor wacho niya, ng'ato ka ng'ato mak gire mano obi okele kanisa ka. Ka ji lemo to ng'ato ka ng'ato mak gire mano obiro godo e kanisa. Idwa mako gire mane ni biro go e kanisa to bed e dhoot kicho. Nyaka nyima iwacho adier, omero palan kata nyisoga min Silona niya, yours is mine. Koro giri, winja giri, giri owinjo bed giri. Imako bade. Ibedo kode machiegni e Adwa ni kanisa. nyar kanye mach niya, hera wa kode, chak ikweli. Koro ing'e gimomiyo ineno koka, oka, yani samoro aluor gar wacho kata kisungu matin mar hera ka wan kode. Nawacho kisungu moro, stima nolal ma Koro apenji Opala, in mano masomo kodi mikia kata mana kisungu ni No, to ni wacho wacho kanye, ma nyaka nachak bedo kata pok Lakini, owacho. Kata nyaka mwala jaoda nong'isa ni en bende kane odhi kawo gowi wuod mama gowi to waseolo. Kata waketho nyinge gowi waseolo. To mama cha Mano chunye gima ler. inyalo timo e gweng'. Mama cha chunye ler. Winji, kane okelna wach, awinjo ni gigo nyaka banta. Wanya dhi kata wang'iew kata nyathi, nyithindo ing'iewo. Mondo wabed gi nyathi mwanya kata oro. Ok adwa minyiewo, adwaro mowuok kuome minyuolo. Minyuogo ok adwar. Samoro inyiewo nyathi ma kite galagala mikia kata kore. To koro nyako midwa nanyuom ni ting'e kite. Jaoda in ema ng'iyo gi kiti. En bo biro ng'iyo ang'iya, ibiro ng'iyo ang'iya gi kite. E kaka in be inya ng'iyo gi kit nyathini. Ya, koro ng'iyo ang'iya gi kite. Nyuom dhako moro, an dhako ma, gima duong', adwa ni nyuom dhako moro. Iwinjo nyaka buoch, jaoda. Nyathiwa nyaka kaw kata nyathi moro, wanya dhi manyo nyathi moro ma ja higni moko 5 6, ok nyal tamwa yudo. Nyathino pod kata ne bed ni kite rach, wanya rieye mobed nyathi malong'o. Mano pod ok donjna. Koro in ineno mana med dhako. An aneno mana med dhako obed onyuolna. To dong' ng'ato korka medo dhako ni to pod aneno ka tekna. Ai, mamedo. Seche biro mibiro mamedo. Iwinjo, anyisi gimoro jaoda. Mon mineno imedogi, gibiro gi kitgi. Gibiro gi kitgi. Nitie moko oyie bedo gi nyiekege. Obed ga beda to en onyuolnwa. To Wan ok wan dong' nyithinde obiro sandi mwadwaro. ka? Dong' obiro sandi ka? Osanda sanda nyithindo monyuol ema Dong' obiro dwaro. neno ni ok Dipo ka inyuol. yudo jaote. Dong' obiro neno ni ok inyuol ma kata nyathini ok ibi. Ok ma to kinde koro gi chunye gima ber ne mondo Mano otim. gima biro ketho kwe mar dalawa ka. Iwinj? Koro gima itim, wang'i ane gige ka ot ka. Adwa dhi e puodho kucho mondo ang'i ane kata kaka twe diego eko. Iduogo chon. Aya. Aya. Wang'i ane gige mondo ang'i kaka dhi. Aya. Banta. Gigo banta, okelo gi e uma ne. Mano e gima ginya timo e gweng'. Waolo gi gowi nikech gowi to gikonyo gi gago. Gionge nyithindo machiemo, gin gi duka. Pesa gitimo nade? Ng'eni gionge nyithindo, Pesa jogo biro gitimo nade? peyowa. Onge. Gima ang'eyo gi joka. Joka Nyasaye odonjo e igi. Gin jok ma kata idhi mana dala gi kanyo, kata in gi gowi, Penjona niya, ok ichal, penjona niya. ba ok In gi gibandi. higni 5, nyathi ionge godo. Ti Dhako tami wapenjore, nyombo. Opala ti Koro, an wapenjore gima to tieko, wane. An kaseneno kasewuoyo mang'eny, atieko gi olo gi gowi. Anyiso gi ni kiny namiyi gi nyathi ma hey! Opala. Gimoro chanda ka we apenji. Ndalo moko ne un go kelo machiegni machiegni ma un mana kama, un mana kama. Ang'o tinde otimore? To ok dhako to okuku. Wachuna wachno maber. Dhako to uru bang'. Wer moro da dada wero ne nyaka ni ma. Weche hera tek ma ka chako pimone, dakwer Wach mar nyuka. okelo, Ne, ma Okelo ni dhako. nyakwa Mak na ton. Wach okelo, wach okelo no nyakwa ng'ama nyakwa Mak na nyalo ton. Iwacho ni Ang' ni chikri. Nanu chikore to ka sikule mano tame dhi koro chikore na. Aya. Ket tol koni. Aketo. Aya. Abejo. Ai. Ai. Erokamano, erokamano. To apenji. Wach moro ting'e ni wachona to wachno odonjona. To ok awinjo komora. Mane? In nyieka mane nyiki mane midwa ni manyna? Nyiki midwa ni manyna ni ng'ama onyisi ni adwa nyieki? Eh? Ok wach nyieka. Eh. Ng'ama onyisi ni adwa dhako moro? An in ema eri. Eh? Koro ing'e gima timore. Ok ang'eyo. Gimomiyo nadwa ni Kete aketa ka. abed ane piny ka kwapuro wachono. Awachoni niya, mondo iyude nyako moro mondo okonywa bet e dala kae. Iwinjo nyaka boch. An wach nyako ok adwar. Apani kana chako dak kodi, nayieri kaka in. Mondo adag kodi kaka in. Koro ka Nyasaye nopango ni mane kaka wabiro tho, to an nyako moro amora ok adwar. Mpango Nyasaye we obed kaka nosepango. Koro winja winja gima awachonini. Be ing'e ni jogweng' wuoyo, kendo jogweng' wuoyo mang'eny, jodalau ang'e ni osewachoni. Kaka inyuomo dhako moti, dhako mok nyuol, dhako ma iye otop, mok nyuol. Koro chika chika ite, ambe winja winja mara, dong' ambe seche miwuoyo nawinjo mari. Koro winja winja marani. Mera bwana to rech anunego kanye bwana? Rechno ni malo ka kendo rech osewuok e pi sani marach. Rech osewuok? Rech nitie. Oo. Dong' ka rech sani 500 ne sani yudo rech mang'eny marach. Oo, ing'e nodhiera nikech ka abedo ot aneno ka madhene obiro kanyo gi rech maber. Ngege ngego pato pato. Ngege ma sani madongo maneno nyachon. Sani nitie maber. Ei. To gima adwa timo, an be kara adwa dhi, ang' adwa dhi dwera nena nam, kanyo adwa dhi golo gembe kanyo. Kendo kibiro tich asiemoni kama idhi yude rech, rech nitie sani. Iwacho adier? Omera, gimoro ka chanda osiepna. Wachano Odero. Okelo cha dhako anene e galamoro. Odero, dong' dhako inge, dhako ingo kelo. Osiepna dhako to inge. Dhako ingo kendo higni kata 7 ma dhako chotelo nego okelo marwa. 10 kadhi, omera osiepna. In emiwacho adier, kaso gima baga, ok odwar dhako machielo. To dong' ambe mano gima osedhiera, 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 osetem nyaka jolemo. Okelo ok dwa dhako moro. Dhako cha botamore nyuolne, to kata gima obiro we chien. Onge gima odhi we chien. To king'iye mos, macha to ne chalo ka gima nonyuol oko ma tong' iye orumo. Kendo in emiwacho adier nikech kang'iye mos ochalo dhi kinde mosenyuol, nikech kapime kata gi dhiang' mosenyuol. Dhiang' mosenyuol nyithindo adi kuma lweta kaknie ni. Osiepna in be seche moko inyong'a gi wach, omera to nopong'. Okelo nopong'. Koro adwa ni manye dhako moro mondo okonywa kae. Onyalo konyowa maber, samoro kata en gi nyathi, samoro yudo nyathi moro kode, mago mana nyithindwa. Winja nyaka boch. Gik ma dhano wacho oko, kik badhi. Aparo ni an ema adak kodi ot ka, koso nitie ng'ato machielo modak kodi ot ka? Dong' an ema adak kodi? To be aseka nyisi ni adwaro nyako moro mondo akendi. Nyis to pok inyisa. Koro. To wach mawacho ni ema wabiro timo. Dong' ing'e ni kata jonyuoli bende wuoyo. To ok idwar mana wachona. Iwinjo. Bed ni jonyuolna wuoyo, bed ni jogweng' wuoyo, bed ni ng'ama wuoyo, ok adwa ng'eyo. An nyako mikelo dalana ka ok adwar. Nyathi ka Nyasaye osepangonwa wabiro yudo, wabiro yudo. Ka otamore, mano kaka wabiro bet. Mar ariyo, an naseheri gi kiti kaka in, nyako midwa kelonano. Akia nyakono ni en kite chal nade, kata nyako mabiro nega ok ang'eyo. Koro, nyaka tibed gi nyathi. Mabiro dong' kari. Ok tem wachun. Nikech samoro kitho, kari olal. Ema jodalau be ywago. Jogweng' be ywago. Dong' ka giywago ni kari dhi lal. Koro mondo kari kik lal, nyaka wayud ayuda nyako moro mikendi. Opong' kama cha nikech osenyuol nyodo kata mach 5, 4 tin 5. Ai, dhako cha duong' osiepna. To kokelo nyathiwa ni oming' ma nyaka dhako moto ni. Ochiegni kalowa ka gi wich koro dhiera ni to okelo dhi timo. Okelo moto. Okelo moto kar ng'ane mone bire kata e bucha nyuol. Nodhi moto. Odhi moto samoro yawuoyi wetegi, aseng'ise yawuoyi wetegi nitiere nyaka kama goye bura. Gima wabiro timo, gima wabiro timo, wabiro loso go keloni. Wanyalo konye. To wadhi konye gi yo mane? Nikech en ok owinj wach. Ii, omera. Iwena wuondi Odero. Mata mapera mo manie choke kacha. Omuodo. Ei, osiepna. Osiepna. Dhakono nomuodo ong'eche kende noywagore kanyo ma kew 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 mapero rumo yath. Ong'eche wacho ni kaw kap kaw kap kaw kap. Kew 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 mapero rumo yath. Okelo nyaka wakony. Okelo nyaka wakony omera. To kara lal nade? Ipani ji adi mosetho maonge nyithindo? Kanye mok wadwar, kanye mok wadwar, nyaka wayud ng'a jaote moro. In ber ni kioro e samoro iyuda ka ol. Atuo, ibiro oro ng'a? Dong nyaka iyude jaote moro mioro ne ng'ane gemna gimoro kocha cha. Wiyi winjo. Korka ote we wuoye. An aneno kwadak ka maber. Gimoro amora nitie. Dong gimoro amora watimo e yo mowinjore. Ato ok anen wadak maber. Gimoro amora watimo e yo mowinjore. Nitie kama rem nitie. Nitie nikech an ema chunya hinyore ka jodala wiyanya jogweng' yanya ma kuma wuothe ji yanya malich an ema chunya hinyore. Koro kiyude moro unyuolgo, gidhi luongo ni okelo kata nyocha onyuomo dhako moro mok nyuol to dhako machielo to nyuol. Iwinjo? An wachno adagi kendo ok abi winje. Nyaka ibi winja ga winja. Nyaka ibi winja ga winja. Atamora. Iwinjo nyaka buoch. Adagi wachno. Ibiro ma yie. Adagi ng'ina ne obuta cha kuma nitie adhi ane puodho kuro ero. Ibiro ma yie go. An mago gik ma ok adonje gi sani. Wabiro loso maber. Gik mabaro wichgo ok adwar. Wabiro loso maber ibiro mana yie. Kendo weche jogweng' kik ichak ikel e dalana ka. Gima jogweng' wacho e dala, gima jogweng' wacho kik ichak ikel ni biro go e dalana ka niketago piny. Ibiro mana yie go baba. Dalana ka rito kenda. Arito tirito maber tibiro ma yie ok warite gi nyithindo. Jogweng' ok ritna dala. Ama ok jogweng' nyithindo ma wan gi ema dhi ritonwa dala. Opatogo kana, an awuok adhi e puodho. Aya. Okano opatogo. Akano. Eh. Ati iduogo sa adi? Ang' anyisi sama biro, ang' agoni simu. Aya. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materi e kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. En ang'o madhi nyime kae? Yawa, nyithindo matindegi. Revisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ne en ng'wech mar manyo resruok bang' kweth moro ma manre gi bunde ma bende chich ni gin obila monjo kanisa mane Rigathi Gachagua yoro e kaunti ma Nyeri. Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Sisi kama chama cha ODM tukae hapa kwa broad-based na tushikane na ile mrengo ambayo inaamua ya kwamba kila Mkenya anafaa kuwa na maendeleo na kuwe ndani ya serikali. Ywaruok e kind jotelo mag ODM medo mienjo ka kweth ma otelne gi jagoro Edwin Sifuna nobago limbe Dagoretti e kinde ma tend duond burano ne ni e gwenge mag Kisii. Mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Rito mag sirikal osiemo jopuonj ma pod otamo jopuonjre mag grade 10 chako sombgi. Gima nomedi. Gima no sani tek kendo piny sani tek ma gik mano ng'iewo bei man piny sani ni malo ma. Omera bwana, kata mana somo nyithindo moko mana chon ipuonjo nyithindo thuo tiri nono ka. Gima biro ni sani wan modong' gi ting' mapek kaka jonyuol. Omera. Hey. Opala. Koro ng'ong'o. Yong bada. Wach yayo osiepna ma jabol. Ai to nang'o? O o o nyadidi. Nyadidi. Wan mbese omera. O o o o. Okelo. Opala. Odero. Osiepna. Osiepna. Gima adwa penje en en wach bol mane wagocha tinde be dhiye. Omera. Mipira. Mipira we wuoyo. Apenjo Okelo. To dak no nene buche gwela moro. Buch gala moro to onego bed nabire. To dich mono maka dala omera. Dich mono maka dala kanyo. Dich mane? Nene wan dala kanyo wan ji ariyo. To koro suguli mag jamni, suguli matindo matindo tindo mag dala gi. No mak. Pod nyathi onge ya higni 5 ya Okelo ya. Ne dwoko Wach nyathi chien ni. we wuoye osiepa, wach nyathi we wuoye. Nyathi ruoth ema kelo. Obiro gi sechene. Apenji Okelo. Koso dipo ni pek mar gima omiyo ok inyal kata medo dhako moro. Odero. Kendo kanyo to koro kik idonji osiepna. Ok nodonjo, ok nodonjo, ok odonjo. Penjo mana ni to debe ni to higni 5 ya koso dhako ya. Kwani ukia e gweng' ka? Ukia e gweng' ka? Samoro jakarabondi ok ti. Oti nade ukia e gweng' ka? Odero, odero, odero mineno ni sani lwete kakni ka. To ine an Som lebo. Ber ber jadolo to ber, iber Nyasaye, ber ber jadolo to ber, iber Nyasaye, dolo to ber, iber Nyasaye. Nyaka nyuma. Ber. Ber ahinya. Ok imosa gi lweti. Kwani mos nochuno ni nyaka jok madhi e ndara, jok madhi e omo pi mos. Ang'o mosetimore yawa? Uchwanya dalau kanyo. Gang'o? Unyalo we diek wuotho awuotha kamoro amora, wuotho awuotha kamoro amora. A wuon parwa manotwe samoro obuodho. To donge ung'e ni sani koth chwe? Koth to chwe. Koro udwa ni mondo uchwanya nang'o? Diek echo ekaw matwe e path oda kacha. Wenwa weya nyaka nyimach, wenwa. Rachna kabisa. Adhi wuoyo kode, Rachna. adhi wuoyo kode. To ok imina nyathini moro okelni. Mane? Maniketo. Mari cha. Nyaka nibi e gweng' kaendi ang'o osemoni nyuoli? Nyaka nikwongna nyaka kaendi ang'o osemoni nyuol? Nyasaye biro miya. Biro miyi koya kanye? Nyasaye Dweche biro miya. higni 5 sani kata nyathi ma pok ibedo godo ichamo achama chiemb ji e gweng' kaendi to kata gima inyalo konyogo ng'ato onge. Wena weya. Ah, ok adwar Adhi wachno. wuoyo kod wuon nyithindano. adhi Many wuoyo kaka kode. unyalo kawo Diego nikech Diego chwanya. Ok ikelnagi, nyis nyathi An kikelna. aonge nyathi madwa keloni. Mari kotami nyuol ang'o idwa ni mondo amiyi ne nyathina? Nyathi ng'ato to bo ok anyal oro kaka isetamri mara adhi nyise anyisa wuon nyithindago mondo obi oom. Dhi kon wuon nyithindi ma mirundo wiyeno mondo obi okaw rombe Diego gol nyaka kanyo. nyimach iwuoyo na malit kamano nang'o An yawa? nyathina nok akelo e gweng' ka ni mondo obi or. Onge ng'a oro nyathina e wuoyo na gweng' malit kaendi. kamano yawa. Nyathi Nyasaye makelo. Nyasaye okel mari biro no. miya nyathi. Nyasaye okel mari no. Mara biro biro osiepna. Onge Saye gik ma itero mos. podi. Nitie kuma ok tere gik moko mos. Akare onge wach kata gitero gik moko mos osiepna. Samoro nyalo lal. Nitie gik mok nyal ter mos. Ya ka koro higni 5 kalo, be 5 tin. 5 tin. Sani wachomo nang'o? To sani monego bed ni noseriya Okelo ya. Kendo ineno Opala, anyisi gimoro. Wachana awinji. Ineno dak. Kuseyiero rumono udak kamoro achiel. Koro nyathi Nyasaye makelo ka sa pok oromo. Nyasaye ok bi kelo To ok nyathi. obed garaka. Nyasaye ok bi kelo nyathi. Nyasaye in nyathi. Odara Nyasaye nomiyi nyathi kende. Nyathi ame namany. An jakarabondi na ne Ng'ama nyisi ni atoka many. Okelo Ng'ama nyisi ni atoka many. Osiepna. Gobara. Ng'ama nyisi ni atoka many. Kela nyathi nama an ema namany. To kata namany osiepna. Kata namany. Idwoko idwoko nying Nyasaye chien yawa. Nyasaye idwa nyuolo jawar. Osiepna. Nidwa ni Nyasaye nomiyi nyathi. Idwa nyuolo jawar. Nyathi Ti matek, ti matek. Nyasaye osemiyi dhako, iseyudo dhako higni 5 ya. Kendo jakarabondi oti. Kata mana jawar nokonyuol tok higni 5. Kakoro Osiepna. in karan mar Kalaboro. We aomo gimoro malo ka. We achop wuodhano. Ang'e ni wanenore. Onge wach osiepna. Wanenore. Onge wach. Next time warado gi Mano galamoro. wachando wuowi chando. Oder. Ma ngima matek emone oluoro garama. Ngima matek garama. Jomoluoro garama chal ga mana kama. Ibi or mara to kik ikona ni ibiro or. Ya iwuoyo na malit kamano nang'o dhako wadwa. Ok adwar wach. Ara Wach ok wena. adwar. Wena. Obuka odiko kamano in mibi om Diego kedi. Obiro, obiro. An Mara wach adhi- mapima adwa dhi ng'a omo pimo pi. pacha gi wach ok adwar. Kon chuori no obi okaw diek. Nyathina ok en nyathi makwayo ne ji e gweng' ka. Ok en e jaot e gweng' ka. Obiro kawe, isewacho. Mano e gima nyaka nyisi. Nyaka nyimach wang'i tek ichaji. Ne aus nyaka buoch. An ing'e ni ng'a donjo e chunya ok adwar nikech sani pur tek. Wena. Nyathina be nokoket nyathina be mano okelo diego dala kanyo. Ah ah, aseng'ise ni wuon parwa mane samoro otwe marach to obwodhore sani piny ng'ich samoro obwodhore gi gine koro wena. Koro dhi ukaw diege ugo gi chuori ma pache gi chuori ma yamo kaw pache kaka marino. Kanyo to koro chako bire nang'o gi yamo? Awacho ni dhi kaw, donge iwinjo dholuo? Apenji nyaka nyimach ni yamo koro biro nang'o? To donge iwinjo dholuo? Ang'o ma koro biro? Chuori no pache yamo kaw, emomiyo kudwa, emomiyo ok onya nyomboni kata toki. Nikech ang'o? Emomiyo ok onya nyomboni. Donge itamori nyuol? Nyaka nichak bedo ka nyaka kawuono. Ikwongo na nyaka ka. Be ing'e wach. An gi nyithindo adi? Ing'e wach. In ang'o moni nyuol? Kaw dhi kaw diegeni ka, ka dieke nyithindi. Mek nyithindo go be Nyasaye manomiyi, an be Nyasaye biro mana miya. Ema wacho ni ka diek nyithindi to dhi kaw diek iter dalani. Erokamano. Adhi nyise. Med gona erokamano. Adhi nyise mama. Dhi nyis chuori no endo mondo obi okaw diek gi chuori milundo pache no. Nyithind ji ukete gweng' ka endie matindo udwa ni mundu uor. Nyuol meke ni ioro wada, an wach mang'eny ok adwar. Adhi nyiso wuon paru abiro kawogi. Dhi nyis wuon paru no. Yawa be ing'e wach ya Nyasaye wuora. Nyasaye nasiko ni ang'e pinyni. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Omera, aber. Pano ohala mane manyalo timo maber manyalo konya e ngima? Onda nguru. Onda nguru, ngima nguru yudo nyithindo mang'eny. Kiuso to nyithindi somo. Chiemo be gichiemo nikech en ohala man gi pesa mang'eny. Ting'e ni nyalo wacho adier nikech anguro nyuol maber. Kendo nyuolo nyithindo mang'eny ma kirito nyithindogo. Kata ng'iyo osiepwa mopala. Nochako chon gi ohand anguro. To koro gima dhiero odero. Iparo ni en to dong' oywak e chunye ka koro dhako cha, dhako maduong' cha, en gi pesa to ok onyal yudo nyithindo mopuonjo. Bwana, okelo nigi pesa bwana, mowinjo oyud nyithindo moko mabeyo onyalo konyo gi pesa Dong' dego. kikone ni nyathine mimanyo, nyathi Nyasaye ok miyi. Kari iwinja matut seche ka. Kisenyombo dhako, nyathine mimanyo. Iwinjo ka kone ni akone maber ni yandi, ni ka dhako kisebedo godo to koro ok inyal nyuolo jawar. Ok inyal nyuolo jawar. Nyaka imany nyathi kendi. Kacha tiwacho ne adier, in fact, kacha inyise gima adier. Odero. Dhako cha duong'. Dhako cha duong'. Dhako cha duong' emomiyo ineno kooro nyaka onyoro nyaka okelo. Osiepna, an nyocha aneno dhako no chieng' moro ka be dhi yomo pi. Anene maber. Osiepna pat wiye tagoge. Ojing ka ng'ang'a. Yang ba de to anyisi gimoro. Ka anyisi awacho maber ni jadhako ruoth. Jadhako In aneno ruoth. kibedo tibedo piny. Dhako dhi moto, omo pi. Nikech inyombo, in ruoth. Adhi an aluokra nyaka gi pi To koro maliet. okelo mating'o bet idhi manyo yien kendo emong'iso maber ni kia mara mano koro mano to Ma tabia be mane. kende rach chak bedo gi pesa. In gi pesa to dhako loyi. Koro dhako cha oloyi jani ya, dhako cha duong' ma gima owacho. Okelo mich ma Kata kata kodonjo. Okelo mich ma kodhako ng'ise ni okelo bisop, okelo mich ma. Kata kok kamano, to dhako cha owuotho nokelo. Asayi manye kaka inyalo konya osiepa. In ng'at mosiepa mwashare godo ga gimoro amora. Anyalo konyi gi paro. Kaka mane osiepa? Be inyalo paro kaka an achandora ne nyathi? Anyalo paro. To wuon parwa noketa gi koko gi koko gi koko. Anyalo paro osiepa, ibudho. Nayudo rieko. Rieko mane osiepa dak ikonya? Awinjo ka chunya duogo. An gi ajuoka moro. Ajuoga mo kata jalemo? Jalemo. Jalemo sani konyo ji e piny masani. An kajuoga no tapana. Kajuoga no mano ketna thenge. Kare in chandruok pok oromi. Osiepa kata koroma An kajuoga to sani aluoro. ineno kaka chalo. Aneno. Amulo pesana ajuoka no nomiyo ayudo tich. Kama ok apar ni nanyalo yude tich osiepa. Koro kiikori ni idwa nakonyi mondo iyud dichuo, iyud tich, iyud odi. Manya maber. Osiepa. Abiro manyi lakini kar ajuoga ni to ketna thenge mondi. Kare in idwa konyori nang'o e piny? Dong' an abane nya tera kata ka jalemo moro nyalo konya. Kiyie mondo ateri ka jorieko. Ma en ajuoga tadhi teri to kok kidagi bed gi chandruogino. Ya osiepa apondi. Yawa konya ayie. Kata kapo ni kajuoga na manyalo konyo. Kara abiro temo. Dhako cha owuotho nokelo. Macha wuoth neke oneno dhako man gi dhilo nikech ng'ama duong'. Ng'e ni ng'ama duong'. Ng'ama duong'. Ng'ama duong'. Iwacho gi kisungu ni ng'ama duong' amount big in amount small. English ne kia. Ne iwacho niya. Ng'ama duong' neno gima ni mbele Eh, chon. mano e gima nadawacho gi Iwinjo? kisungu to ne odbaga. Lakini dhako cha duong'. Dhako cha duong'. In iwacho kamano. Oduong' ma kata kinene, oyano ohingo kelo. Okelo thin. To koro mbaswa mane wagogono mpira nyoro ka e. Okelo sani kata ka sani to madongo kama ogodero go pala nonyisowa niya ni nodhi manyo yien oting'o beti Ing'e ni Orwako oonge wich ogudu gi kuot. gambut Kendo Ing'e onge wich ni kendo kikone tineno kochwanyore garama masani ne mapare ng'a aparo To garama inge nadi to en gi sendi omera en gi pesa. Ing'e ni dhako cha dhako cha dhako cha osechung'ne kok onyuol to ok one to oseum wang'e gi oum wang'e Nere ni dhako cha eto nya kanye cha dhako cha nere ni kata gweng'gi nere ni jobilo jobilo gi nyalo bede mang'eny ing'e ni inyalo pidhe gimoro kowuok kuom min gi kocha cha. Macha mama macha mama maduong' Mama cha duong'. ng'ama duong' Mama cha duong'. Ng'ama duong'. Odero. Awacho ni gima koni kawuono mok adwa pandi. Ineno kelo ni. Ywak to ywak gi chunye. Moro ywak osiepa. Gimotime motame oywak pesa en go gimotime motame. Oywak gi chunye. Mwawuoyo kode maber kata ni mondo omed kata mana Kipuonji okelo kelo sida ka nyinge. Nyinge okelo makelo sida ka nyinge. Kipuonji kipuonje to garo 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 to dhako inge. Garo koko. An ing'e ni nosewang'o nyaka iya. Nosewang'o nyaka iya. To kipuonje to ok onyal tiyo kaka ipuonje to dhako to inge. Dhako koingi to kiwach to konyi. Eh? Gima wabiro timo chiemo to nyaka wabwa riere ne straight point awacho gi English wabiro dhi ne maber e wach dholuo bi ng'e ni tek mondo mi wakony okelo okelo ne osiepwa Abiro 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 temo ane osiepa, abiro temo. Nikech aneno chandruogni oula. Kacha kwadhi, chandruok duto te orumo. Owuo gi mamwa Apondi ewi babawa. To osebedo ku owuonda. Tineno kaka an sani aromo. Mbesena osegedo te. To an pod oketa aketa ni wadak kode e center. Kaka aromo ni wadak kode e center. Ineno oko. Mamau dine bed ni ok en mamau moheri adier. De koro sani dinowiti kata ka koka nonyuoli. Bed abeda mos weche te biro bedo maber. Tineno Apondi kata kohera. To an sani kaka aromni. Ok onego bed ni pod anindo kode e center e lando. Kaka an. Osebedo ku owuonda. Apenje kuma babawa nitie to ok odwa kona. Koro, koro an an abiro timo gimoro ma kok ko, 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 kok kamano abiro timo gimoro marach ma chieng' moro ok ne gipar ka gibiro manya kendo. Mama manyna wuonwa. Ineno Apondi? Eh. Wuo gi mama omanyna wuonwa. In e osiepne. To mama manyo wuonwa kotami, tabiro dhi manye kenda. To kik ibi ne marach ni koro amanyo wuonwa. Abiro dhi manyo babawa kenda. Yesu Ruodha otelona, adwaro luwe gi- Nyar Kanyima, An to ma diend ng'a? mano ok diend jok okel. O mang'o dalane ka? To diend jok okel ok no akia ni nobwodho akia ni otimore odera mochopo dala kaendi. Ochamo alot mane nie tok dala ka te. Te. Itemo wacho ni wapidho alot to kelo we diel. Wuon Biro nyithindo chamo alot. gima nyalo wacho ne okelo an akia pod arite. Chieng' jaduong'. Itemo wacho nang'o? Iwacho ni okelo we diel biro chamo alot. Ing'eyo ni ng'ama ok onyuolo ok nyal golo jambe ni keto ni gine ketho cham ji to en to nyathi monyuolo to onge. Diendgi no gikelo nikech gin onge ng'ama nyathi ma gin go manyalo chamo kata alot ka gipidho. Onge. To diel marateng'ni ang'o miyo en emosiko ma diel ma gin go gi wachgi diel ma giloko godo gi timbegi go richogo. Apenji ni wuon jaduong'. Wachane. Ka mama ni kelo diel ni, diel ma wang'e olil ni okelo e dhoot kaendi. In ok ichije to mon te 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 ma e gweng' ka sani nigi nyithindo moiko nasari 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 to en to onge kata nyathi. Diel marateng'no wapidho alot alot mwachandre go wapidho kasto kelo we diel biro Ah, diel mano gima ok marateng' nyalre. diel marateng' Mano nitie gima gidwa timonwa. Mano nitiere gima jogi dwa timonwa. diel Gidwa marateng' lokonwa dhoch. kipidh nono ang'o miyo diel marateng' ema gin gipidho? Mano gidwa lokonwa dhoch mondo Nitie wan be gima kik wanyuol. ging'eyo gin Koso gi gidwa nego chiege no. Kasto nyisa ni aor nyathina mondo otene Ior diel nyathi dalane. ior ior nyathina. Otene diel. Nyathi Mano- nyathina an ema- mior an ema to nyuola gin gweng' gionge ka gi mondo aorne jaote nyithindo. gin gionge gi ng'ama ginyalo oro. Ooro ng'a? Gionge gi ng'ama ginyalo oro. Ok ooro mano nyokelo To ng'a machera. omono gi bedo go? Mano waro Ng'o ma mondo ok gibedo go? adonje. Sani ok mano Itamogi? gima anyalo timo. Ok anyal timo. In itamo gi bedo gi ng'ama gioro? Kendo kik ayud ni nyathina ogo step ni wuok ka. Ni dhi- Mano ni ma, dhi yani kokelo. ka gi ka Mano yudo ni juok. nyathi oor owuok kani okelo oro. Nyathina owuok dala kani okelo oro. Akia ni chieng'no akia ni chieng'no ang'o mabiro timore. Dielni, dielni ok obiro kende. Diel ni Ng'e ang'eya diel ni kama- ging'e wachne diel mineno Kama mok biro cha okelo nitiere. Ne kama kokelo To nitie diel makel achiel marateng' baro kar marachar machopo dak ne biye ma marateng' ema biro ni. Eh, baba, titimo ang'o ku? To adhi manyo ni yien ka to kok iduogo. Koro kaduogo. Eh, ibudho manade? Eh, Manyaka ni. Ayudo ka pigna kendo jomoko noringe iye gi diek oduore, ayudo koduore but tuo mana mathis mana mawadhi tedogo. Eh, to koro ma itimo nang'o? Ok. Ok wadhi dala. To diek adhi ng'iye kuma natwege. Owada we wach wach diek, inyalo paro na wach diek. Diek to itwe gi kanye? Diek atwe cho bath kopala kocha cha. Aromo gi nyaka nyimach Eh. ma jaod opala ma min owuor. Ok awinjo kowuoyo koda maber. To owacho ang'o kendo? Owacho, yani owacho na weche maricho richo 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 ni diel nodonjo e puothe. To diel odonjo e puothe nade to diek ane ma atwe ng'ama ng'ugo atwe diek maber. Samoro nobuodho ero dhi. Weche jogweng' be ng'eny. Koro ka en obiro koda kar mondo onyisa maber an amose ni nyaka nyimach nang'o to kasa kasa gi wach namose nang'o amose nang'o to awe diek odonjo e puothe tapenje ni ok atwe diek samoro in ema itweyo to obuotheni owachona weche mang'eny moluongona nying nyithinda iye kuro ang'ise ni oorna nyathinewa mondo ogolna owacho ni nyathine no nonyuolona nonyuolona nyathine ora anyuol nyathina asedak owachona weche mang'eny mok dang' apimni kata wechego ng'eny To koro ere kaka wach nyithindo to chako donjo kanyo kendo? ema odonje Ma diel ma gisebedo ka gitimo ka wacho ga gigi gigi gisebedo ka ka wacho ga. Diel marateng' ni ang'o mi diel marateng' ni diel marateng' ni en emo ipa nyar kanyimach. Apenji niya, ka in sani onyiso ni mondo water wakaw nyathi otene diel to en mon osenyuol e gweng' ka ta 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 en ok onyuol nyathi higni abich gi to ok obi okaw nyathi oter obi okaw diende. Okoni ni nyathina yor odhi okaw diel oterni. Eh, En ang'o omone bedo gi nyathi? dong an akia ka gima en ok en dhako. Iparo ni Nithiera ka en dhako kata en dichuo. higni abich te en pok oyudo nyathi monyalo oro. Mara ma pod odwa ni mondo oorne okaw diel oterni. Chal ka gima okelo dak gi dhako dichuo wadgi. Yani nyaka Joko dak dichuo gi dichuo. Onge kanyo gima onge kanyo nyuol. dhako nyaka ne bi pong'o mana yani chiemo achiema opong'o mana iye gi chiemo chiemo mosiko chiemo to nyuolo nyathi monyalo oro to tame to diende to kethona alot to dwaro ni mondo nyathina ma mondo oor. Koro akia ni nyithindo go to dwa chamo ne ang'o nyithindo modwa oro. Ok yani diel marateng' an gima pod omako dhoga diel marateng' ema biro ei diek diek mang'eny diel marateng' ema nyalo biro chamo alot diel marateng' Wuo gi jagweng'uno an mano ok jagweng'wa dhiang' emokela ka. Wuog okelo ma jagweng'uno. okelona okelona kena bo yudo nang'o Ok Kech ang'e eko ni- dhako loye. diel na pani dhi bedo kar ka Dhako nyaka loye wang' mabor. en ema wang' no gi kok nikech ang'e ni onge nyathi ma wang' nyathi ma ka gioro nyathi ng'ato tagwe marach ang'e ni en ema okelone ma nyaka wang' bi kama om diel no We warit okelone. kendo kik ichop but diel no machiegni diel marateng' no ka iyiego Ah ah, kata an ok adware. We warit okelono mondo obi. Imenyri kode kaka chuo menyore gi chuo wetegi. kobiro ka dhi nado ng'iti ng'eya wang' ni ng'e wang' ni ng'e kita kawuono kokelo no biro mondo okaw diende marateng' ma gisebedo go koonge nyathi manyalo nyithindo machiemo ma ka gipidho alot to nyalo chamo giwe diel biro chamo no alot Apenji niya. Wach in nowang'o iya sa ma seriously. diel ni nyalo biro nyaka e dala Nyaka kae. ni mach wach Kendo nowang'o iya rach- kendo seriously. wachno rachna. Kendo wach no wach okelo no In kelo no samoro wang'o iyi okelo no maberber. adier An adier owang'o iya mang'eya modong'. Owang'o iya ma siria. okelo no gi diende marateng' diel marateng' mane mane ma diel marateng' mane Jogweng' wuoyo maga ang'e ni weche mana magisewacho gi jogweng'. Weche jogweng' ni be tiyo oroma aol. To koro magi donjo wach nyithindo ni. Koro wach nyithindo to ere kaka diel tudore gi nyithindo? Ema Diel mane ma adhi otudore no, atwe? Koro gima ber baba. Dhi adhi ing'i diel ming'i ane kuma nitweyo mondo igolgi. Kare gima watim, wachop ane dala abol yien e dala kanyo mondo adhi ang'i ane dielno kenda kaka natweye. Wadhi ane baba. Eh, wachop wadhi. ane dala. Eka adhi ang'i ane wach diego to kapok wadhi dala. Ok ang'e ni jogweng' ka dwaro koda ang'o. Odero gopala romo go mwalo ka. To gimbe giraka mag wach na nyombi anyombi anyombi anyombi. Amany dhako ma nya nyuol. Eto nyuolna kodi ni to gidware ang'o? Wechego gisewacho e gweng' ma wechego kamoro amora ma intiere nati aduong' ninyuoma kaduong' ema weche ma ti giwuotho go e gweng' ka giwacho. Ok ang'e ni dakwa kodi ochuno gi gang'o koso Nyaka mwandu nyimach mwayudo e puodho ni. nyaka nyimach noyanya gi wachno aduwa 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 na naling' naling' nok adwar wach koro wechego magiwachogo te we wabuoro An wechego ang'e kaka abiro tiekogi kendo abiro chwanyora kodgi marach. Ok Abiro ichwanyri chwanyora kode kodgi. wabodhi loso gi dala. Wabodhi loso gi Wadwa dala. loso gi dala nang'o? Wadwa loso gi dala nang'o to gin ma pod gilando Biro nyingwa. bedo maber ma be giwe wuoyo biro rumo. Abiro ang'e kaka abiro tieko wechego. Aya, wadhi Eh, ang'e dala. kaka abiro tieko wechego. Wadhi dala osiepa. Ara wadhi. Eh. To magi to ing'e ni weche moko mana nyisiga niya. Eh. Ni mondo ayud ni nyako moro mondo okonywa dak ka. Nyako ok adwar gi sani. Ne kidieny mar ariyo, sa ang'wen otieno. Kik idhi mabor.